Nyasi mar hingo higni 18 mar M-Pesa motisi kaka M-Pesa sokoni mane obai kod kambi mar Safaricom e Kenya mangima ochakre gwenge mag Nyanza ka safar mar limo counties ma Nyanza no ochakore kod county ma Migori odiochieng'ni ma kawuono. Johera mag Safaricom noyudo mor ka owuok kuom jolendo, jolombo oganda, jower kaka Kochia dancers kaachiel kod jothumbe. Jojuma nigi lerno. Mor kaachiel kod hilo ne opong'o nyasi mar hingo higni 18 mar M-Pesa motis kaka M-Pesa sokoni e kaunti ma Migori kama kambi mar Safaricom kawo tenore kod Royal Media Services ne ochako safar gi malimo counties e gwego mag Nyanza. Safar ni mar M-Pesa sokoni gwego mag Nyanza ne ochopo kod jolendo mopogore opogore mawuok e kambino mar Royal Media Services. Joera mar kambino mar tudruok Safaricom noyudo mor ka kuom jomiji nyiero, jower kaka mano mar Kochia dancer kaachiel kod jothumbe. Oganda ne owuok oko karombgi ka kambino mar Safaricom ne ochiwo mich mopogore opogore ne oganda mane oyuoro e nyasi mane obagi e boma Migori, boma Wendo kaachiel kod Ronge kaunti ma Migori, ka boma no Marodi kaachiel kod mano ma Homa Bay e kaunti ma Homa Bay bende ok ne owe oko kod mich mopogore opogore. Pesa inasaidia, unapata uko mbali, umepigiwa, kuna dharura ya pesa inatakikana, mali ulipo popote pesa utatuma itafika bila wasiwasi. Kambi tudruok mar Safaricom omedo singo ne oganda chenro makare mar tudruok kaachiel kod mago mag oro kaachiel kod yudo omenda e yor lony manyasani. Thank you for everyone who's shown up here. Thank you to the 50 million Kenyans on Safaricom. Thank you to the 35 million Kenyans on M-Pesa. We provided a payments gateway for our customers. We've seen their businesses grow. We continue to help them to grow their businesses. Today we can be able to give them credit. Jolendo ma kambino mar Royal Media Services man nitiere safarni bende ne odhi nyime kod puonjo oganda mathoth ka otende kod chenrono mar M-Pesa. Tumeshirikiana na Safaricom ili nao pia vile vile waweze kutana na wateja wao na kuwatuza katika miaka 18 ya M-Pesa. Odiochieng' makiny safar mar M-Pesa sokoni ne dhi nyaka kaunti ma Kisii. George Juma, Ramogi TV, Migori.